Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Yena mar mondo mi amosi nyadi chel kendo zaneno mar Kala TV ni misawa kamoro moro maintie geno kanyo ni odiochieng' mari mar tich abich adhi kodi e yonendo makario molo kanyo sapar ma midhiambo wasechopo kaendi mar mondo mi ami weche manyien e yo machuok kaka jinyendi mar Podho Chieng. Weche manyien gi kelo ni kodan Tracy Uma arakini machiegni oganda nagi koro kwa mondo mi osiko achiel ka bende okwagi mondo mi koro ni gineni kinde duto gisiko dwen bura mar siasa achiel mano endo mano mar ODM kaka yono endo mar koro biro nwang'o sir kata yono endo mabiro miyo gi teko mar siasa e kinde ogendini mamoko ka achiel kod neno bende kanyo ni gido lemo ma opogore sirikal endo mamalo kwa ema kamano nogol kanyo endo kod okil Fredo Dumo e kinde bende ne riko chopo kanyo kar chung'o bura ma Kisumu West kama bende ne osidhe kod jokanyo mag duond buch siasa mano mar ODM kotelnegi kanyo kod jakom gi mano migosi CJ Aduogo mano bende motelo kanyo ne lek mare mar koro biro dwaro chung kaka senator e county niendi ma Kisumu. Luonga ni the CJ Aduogo. Omiyo dichieng' ma kawuono noluongo delegates moromo godo dichieng' ma kawuono kendo kwayo kaka jo Kisumu West wachung' kode kom Senate modhi manyono. So far wacho ni so good nikech onge jalno mosemanyo kom Senate moluongo ODM delegates. Bende onge ng'ata moseromo gi ODM delegates Kisumu West mar manyo position moro amora Kisumu County gi party mar ODM. Omiyo bwana Fredo Dumo warwaki e Kisumu West constituency wagony nyalo wuotho daytime nyalo wuotho night time nikech koro jo party ong'eyo kendo wachno ler bang' mano gimong'e ni maduong' party biro timo nominations after nominations that candidate ma party dhi miyo wabe pok waneno mamoro mopogore mane mabiro wuotho go kendo openly wadhi wuotho go kamoro amora omiyo jo Kisumu West ODM delegates Kisumu County amiyo uthuolo nikech ubende samuda ok chien ung'eni ng'a moseromo kod iluongo ni ng'awa moko kuom chuliete e gwengege koma Ogongo sub county nendo Mambita e county mar Homa Bay koro ni to kwayo piny owacho mondo koyie to nene gin bende oketnegi kanyo aguch omenda mar sirogi kaka bende osebedo kitimo kanyo e kone mond liete mathur kaendi ka giyango ni gin bende gikadho kanyo dhiri mapek malich ma iwuoro e kinde goeko ma mondegi osenindo. Reporter kendo jafwambo marwa mano kanyo Whitney Houston chiwo ler mathoth e wach maket kod mano. Chulitego eko mane twak kod jofwambo bang' romo margi mar poro wach kanyakla kod lalruok e midhiero magikaloe ne owacho ni ber ka gin bende opargi kendo omigi sir ahinya to e weche mag rito kod puonjo nyithindo ma owegi godo nimar ok en tich mayot. Jawada notho e 2006. Nyiri meji bende onge nikech kikia gimi onego chiegi. Kod inege gokimi. Kod ide onge ng'ama ong'eyo. Omiyo akawo mon adi donjo to wuok nikech jawada notho to weya gi nyithindo chiko. Koro mamondo bi mondo oritna nyithindo onge kata adi. Kidong kendi mino nosetho wuoro osetho kori wuok idhi menyo modang' nyithindi gi nyikwa meru gi chiem nyako mano biro ni kawo wuondi ni kawo mondo bi opidhi ni nyithindo ni eyudo ka osiro nyuka gokinyi otedo kuon ochiemo nyithindo mano dhi skul ka duogo to yudo ka en onindo. Women nitie women enterprises to kaka widow wasgi wato koro oketwa yo mane ma mondo dang' wabede gi enterprise machal gi ma mondo wan bende weche wadhi maber wayudo kaka wanyalo konyore ndalo mabiro. Wagone erokamano ne Raymond Molo Dr. kuom paro maber nikech osebedo mana koparo mond liete kende to wan iwewa oko. Sirikal ne olosnwa agulu moro mwanyalo chwe lwetwa kaka oloso ne mine mag mond liete be oloso ni agulu wambe oparwa. Ruoth Malambo West Location Fredrick Odero
ne oyango ni chuo liete kalo e pek kaka rito nyithindo kod koko mag udi e kindgi kod mon ma ginyuomo. Widows kalo e obadho mang'eny. Gin gi nyithindo mane mondegi owegigo madhi skul kendo kaka ginyalo puonjogi mondo mi gikal magigike adult osebedo ka en challenge kabisa. Giyudo mine moko to minego opogore gi mine mane gikawo mosetho. Koro cases mag gender based violence bedo kodgi nikech minego giwinjrego maber ahinya. School attendance mag widowers children okosebedo kaber ahinya. Wachno endo ne osir kod Sam Okombo ma en director e riwruok makedo ne chuo liete ma ong'ere kaka Widowers Health Empowerment and Support Services. You realize we've had so many organizations dealing with the women issues, and the fact that men don't speak, these problems have accumulated with them for the longest time. It has driven them into drug, tobacco, and substance abuse, gender-based violence. They drink more than you can imagine. And one of the things we have agreed that they are forming up a group that deals with the issues of widowers. They have thought of how to empower themselves. And even as much as they seek support from the government, they've thought of ideas, and we've exchanged deeply with them on the things they need to do that would keep them busy. Kawuok Kala TV, and Whitney Houston. Jochung' e kuma mopogore opogore koro ni to chung' kanyadula achiel ka gidwaro kanyeko chenro mag dongruoge mopogore opogore ne joma mine kaachiel kod ojende matindo. Kane giloso sach iko mar Mama Ann e gwengege kuma mike kotenegi kanyendo kod MCA ma Makalda Kanyarwanda mano kanyo migosi Felix Okwanyo. Ne giyango kanyeko ni mine kaachiel kod rawere matindo owinjore misire yorege kuma gomenda mar neno kanyo eko ni dongruok maber obedo gegege kuma kono. Wach makamano bende nosir kanyo endo kod migosi Kennedy Nyambok ma bende koro geto laro kom endo mar MCA ma Makalda ma bende nosiro kanyo eko ni wechege ko mag siro mine kod rawere en gino endo maber malich miwuoro. Winja nena kaka wechene chalo e kaunti endo ma Migori. Migosi Kennedy Nyambok mabende en jang'wel laro koma MCA mano Makalda Kanyarwanda koro to kwayo jotelo duto mawuok e kar chung' od bura manyatike mondo koro to kele jotelo mopogore opogore ahinya to mondo mi ochiw sir ne mine ahinya to ne mago matimo ohendni mopogore opogore kaka achiel mar chung' kodgi magino wache kinde sach ike Mama Ann e gwenge mag Mikei. Ik makamano migosi Felix Odhiambo Okwanyo mabende en jang'wech e laro kom od bura manyatike koro to yango ni chenro mag dongruok mabende wuok e piny owacho dwaro mana jalo mabende wiye lew manyalo dwaro wechego mag dongruok ahinya to mabero ngima jodak manyatike. Oyango ni jaod bura manyatike migosi Tom Odege koro to osebedo ka yule tich mokalo gino mabende koro to wuok oko mondo mi koro to thiche oko e komno mondo mi oti gi thuolono mar chulo chenro mag dongruok. 85% no en national government. Koro kaje mi no se usano mari maber gi president. No pesa no. Samoro mama Ruto obiro suna is the Ruto. No stadium at a tune of 1 billion again. Mane pesa 85%. Sani uriri June pay yota Ruto de gero sultan what 1.2 billion kinyo wacho. Nek mano 85% madonge national treasury richa. Hige kwanyali yudo gi kaka jonyatike jotelo ariyo go nonyiso chia margi ponono ni giyudo kombe mabende koro gin e ng'wech magilaro no eko gibiro bero wechego mag kunyo mula mago mabende thothne jodak manyatike okete mahino margi kaka yo achiel mar bero nweng'o. Anda ko kwanya ko kenda wache kata ka ita do mondo dhi fayon onge ji mana ringe jo turwa
ngima. Omiyo adwaro kom maduong' makis wach mining ni anyalo kede ka kora nembi mokane msima samoro ka wuodi tip sama ngima. Kennedy Nyambuko koro to medo jochung' wetene mondo mi onyalo uso sera ahinya to chugo thuologo mag tije na were ahinya kutenore koda ka loso geche mabende koro nyalo kelo dongruok ahinya te kar jung'und bura manyatike mabende tijego mag kunyo mula koro to go e tach maliche miwuoro. Bedo piny mayudo gari man Mikei ka. En gari madhi 30 gi wiye manyien te. Gari ni wan gi nyithindo mowuok ka mosomo engineering kendo engineers wan go ka. Mane wayudo kaka wanyalo bedo gi empowerment mag joma tindo gi joma osomo gigi. To ayaw garage moro ka maduong' achiel maloso gechegi to jomwandu ka un an abiro ng'eu ka en mani pod achweko to kuyomba. Koro jomwandu ka un kelo spare parts ka to nyithindo mosomo ka yudo tich mag loso geche jowagi ka. Wilson nowachonu ma. Gor Collins, Kala TV, Kaunti ma Migori. Weche mamoko en kanyo ni jokanyo e riwruok mar Okinde bade ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ni endi noriwore kanyo endo kod jowetegi mamoko kotenegi kanyo endo kod jatelo mar Gelora ma Western mano kanyo Mikae Grace Otieno e ng'anyo mamuol mar kwedo kanyo nek mar okil mar Okinde mano kanyo Edward Kariuki kaachiel kod nyawadgi Esther Wairimu ka gidwaro mondo koro piny owacho kaw ndamo mar chik ne jogo mabende koro nonego kindego mar mitie ko midhiero mabende koro kwako sekta no endo mar Okinde moting'o weche geko mag nek. Hata tupigwe tutarudi nyuma, hata tupigwe tutarudi nyuma, hata tupigwe tutarudi nyuma. Today we are joining colleagues across the country in solidarity to protest the deaths of our colleagues. It's been 10 years since we lost one of us, Willie Kimani, and it's unfortunate that 10 years down the line, we have had 2 of our colleagues die. We are calling on duty bearers, government agencies, to do what is within their powers to ensure that they hold accountable persons who have been involved in the killings of lawyers. Lawyers hold a special place in the country. We are the custodians of justice, and it is unfortunate when such incidents happen. It takes time for the police to do what is required of them. So we are hoping that duty bearers will do the right thing, ensure that lawyers' lives are protected, and ensure once incidences are reported, action is taken as soon as possible. E kaunti ma Migori en kanyo koni jopuonje machiwo tiegruok e kar tiegruok ma Migori County Vocational Training koro ni nogo duondgi piny ne sirikand kaunti endo ma Migori kaachiel kod mano endo ma piny owacho ma pacho kaendi mondo koyie to ne kanyo kono chwalgi e ngas mamalo mag tije giyengo kanyo koni chuny gisebedo ka tho kaluwore kanyo ne gintiere kod obok ma yienegi mar mondo michwalgi e ngas mamalo mag tije. Kata kamano moko kuomgi osesiko tije mapiny kuom thuolo mar higni 6 nyaka higni 10 to kod 5 e romo margi mane gibago e apisi mochung' ne weche go mag somo e kaunti ma Migori ne gikwayo mar mondo mi kwayo margi maket kod mano mondo koro chike it kendo kete tim. Aim to pursue the right of each and every instructor who is employed by the county government. So our desire is to get the promotion. So far, we don't understand where the stagnation is coming from, and we believe His Excellency the Governor, wherever you are, we know you are a master of law, you are a doctor, you understand matters pertaining to law, and we all know that justice delayed is a justice. Denied. Justice delayed is justice. Denied. Justice delayed is justice. Denied. So we see that our justice for promotion is being denied. His Excellency, we therefore request that you move with speed to ensure that our promotion is granted. I know after this there will be a lot of intimidation. We want to say without any fear of contradiction that we are here knowing very well that the right to speak, the right to picket, the right to pursue our promotion is enshrined in the Constitution. Therefore, I want to say, the faster you move, His Excellency, the faster
these confusions will stop. We have been due for promotion since 2017. We haven't been promoted, and this is our right. And we are not requesting the county government to promote us. It is our right. We are due for promotion, and we have been denied from the Department of Education. I don't know who is sleeping on his job or on her job, but we are being told that our promotions are still in the process from 2017 to date. We don't know whether the process of promotion takes 7 years or 8 years. We were due since 2017. Now we are demanding as a team from vocational training centers within Migori County so that we be promoted with immediate effect, or else we'll put our tools down and we see the way forward. If it is the legal action or the political action. Just dilly-dallying. They are managing us. The minister herself ran away from the department. The chief officer, we have not found her in her office. The directors are just managing us as they usually manage us. Now, we are due for promotion. Every other department has been promoted twice. This is not the first time we are coming here for our promotion. This is the 50th time. I don't know. I can't quantify. Now, what is our ideal goal? The promotion letters. Without it, we put our tools down. Yena mar mondo mi amake gi kanyo janeno mar Kala TV. Parni weche manyien gi na kilo ni mana yone ndo macho. Kitudi kanyo kod nyawadwa Rogers Dhiambo komolo kanyo sachiela mami Dhiambo mar mondo mi weche manyien gi yone ndo maradimba. Uriti masani nyinga ni Tracy Ouma.